Manaka montiere karkae wachomo kama wadarango revenue kata yuto kalore gi budget moketi higa ka higa. Nitiere budget estimates mago mosebedo karkanyo ka ichiwo kendo yuto migeno kawuok kuom budget makamagi kendo kama gintiere. Feedback ma osedo wacho bende ka gido thuolo mar medo gimange rangi wiye kanyo en ni Kenya ne orem mano kwarango revenue mano mawuok KRA. Iko menda makolo dhi karumo ni 2024 2025 chopo target mar gi mar revenue kata osuru monego beni choko kod bilion oromo 253. Committee mochung' ne weche mag budget temo wacho ni kendo iko menda ni target ni chak ida ter malo. Deponi ma en mana setting up another challenge kata failure machielo kata rem machielo maduong' wadhi nokwana no karka giloso mana stage machielo mana mar rem chopo karkanyo mar mondo mi giti gino ma ginyalo choko e kinde ma gintiere. Erokamano Cleo. Kwa wuoyo kuom revenue meeting target. Adier king'iyo mos, I don't have the statistics with me here, but once I get I can air them out. Iyudo ka KRA ntie quarters ma gi meet revenue, in fact magi surpass. To ntie quarters ma ok gi meet the target. Kuom revenue kai adwa wuoye wach VAT special table. En gima dier ne KRA en tool ma KRA no keto ma ne ging'e ni dhi konyo mondo o increase revenue. To king'iyo mos kaka KRA osebedo katiyo gi this tool en gima it is working backward. Ok en gima konyo gi medo yudo revenue. Nikech special table en gima pin mar jaohala kata company iyudo ka okete e special gimiluongo ni special table KRA okete. Samo keta company kata jaohala pin no okete special table. Okonyal timo gimora mora, okonyal claim input tax to kendo ng'ama bende otimo godo ohala oknyal. Example manyalo miyi korka claiming ni en ni yande. Awach na nyiewo gik moko, anyiewo stock ma worth $1 million. Mano manyiewo. Ing'ena chulo tie VAT kanyo. An bende sama dhi uso, auso awach ni $2 million. Koro nitiere VAT monego bena claim kama na nyiewo chande mondo mi VAT machulo kuom pesa ma uso ni endi odogna piny. Samo kanyal timo mano. Nyiso ni total VAT on sales onego ben iluongo ni output adhi chulete. Gini ose affect ohala kendo se affect companies mang'eny. Mano kama KRA onego ng'i kabisa, and we are really advocating for that, especially as practitioners. Nikech broadening the tax base mineno koro sirkal masani osebedo ka temo mondo tigodo mondo mi oyud revenue ma KRA nyalo medo godo mondo meet target niendi. That is one area manyaka KRA ng'i kabisa kendo matut. Nitie cases mose dhie court, nitiere rulings mose chiw and judgments against this. But kuom kata sama lose kodini, anyalo nyisi ni an gi clients ma pod nitiere special table to with no good reason. It is one area ma really affect KRA mondo mi meet kata mana targets ne. Number yo gima sirkal onego tim. In the issue of broadening the base of collection, awach kata mana ni income tax. Eneno. Yes, the idea nitiere, but now execution e kama shida koro betie. Yeah, gi sirkal. Nikech awach ni kata koro counties ineno ka ntie oshuru ma ji chulo e chiro donge. Koro paro ni gimonego beni KRA timo kata mana ka koro wadhi counties at the grassroots onego giket really controls, yeah, mondo gi ensure ni pesa niendi adier ko choke e chiro kacha to en pesa machopo, yeah, ne sirkal. The same way KRA. I remember nitiere en iga chiel koso igni ariyo mokalo ne nitiere youths ma KRA no dhi mo train mo o release gi o release gi pap kendo ne gin nyaka gi uniform. They are really raiding ineno gichopo ni nitimo hala kama kata you have a company in office kachacha gichopo gi penji
nyiswa records, ingi pay, nango, and all that. The idea was perfect. Kendo dino konyo KRA. Lakini kar execution kai, kama shida nitiere. Koro yes, I agree with you ni kata mana sani as much as obedo increase the target, but ka KRA okong'iyo maber, kata government oketo really good controls, pod target ni ok dhiti mangono, ok dhiti chopo. Adale garanga na county ma Migori